Makawuono ni tek matin. Chunowa mondo wachake gi Kisungu, to ok en kisunga sunga. Wachake gi dho ngero manogo gi Kisungu. Achiel kuomgi wacho niya: man thrives where angels will die of ecstasy and where pigs will die of disgust. Kaluwore kod nonro mar Kenneth Roxroth, ne owacho ni pigs prefer to wallow in clean mud, but if nothing else is available, they will frequently wallow in their own urine, giving rise to the notion that they are dirty animals. Kisungu go kata na kiagi, yena mondo miarwake yanga e juma machielo moyedhi, ka wamako break e dala mar Kisumo County, wadwa wuotho achiel kachiel ka wadhi go mbaka Anguro. Bende ma en okang' mokwongo nyaka ne wachak sigand nyakalondo kata nyong'ong mar Ramogi TV ka wadwa keloni achiel kachiel pith mar anguro kowuok Kisumo e dala miluongo ni Rabuor. Wadugo kendo miyo kamoro amora ma intiere adwaro mondo arwaki machiegni juma machielo moyiedhe mopiak maber, chalo monas, chalo niang' moyiedh maber. Omiyo wabiro kaendi kendo mondo mi wago kodi mbaka, wanyisi pur mar anguro. Isedhi hotel kanya kidwa dhi chiemo wacho ni adwaro wet fry, adwaro dry fry, obigo tungu mang'eny, mano nokete nyanya kowingi. Omiyo wang'ni wamako break e dala mar Hero kaendi junction ma Masogo ka. Wadwa dhi mondo wago kodi mbaka, watang' ni pith kod pur mar anguro. Ni kapok iluongo wet fry, anguro boil, anguro choma, nitie kaka ipidho anguro. Omiyo juma ni en juma makende makri kodwa e TV mari mar Ramogi mondo Ajo Mbuta sirikal masira watang' ni achiel kachiel kaka ipidho anguro. Wago kona e junction mochiko sikul Masogo, kendo ok waring mathoth, te badwa korka cham wadonjo kendo waromo kod japur ma japith anguro miluongo ni Ken Odhiambo Koyo. Ma en wuod luo moseyangore ni tuk chuodho ok en tugo moluoro. Nyiko Ramogi en odiochieng' makende maber mana kaka asewachonu wan kod japur kaendi iluongo ni Ken Koyo. En osiepwa kendo japur malich miwuoro. Achiel kuom gik momiyo omora en ni en ng'at ma ok oyiero kidieny kata pur ma otimo. Omiyo donjo achiel kachiel e nyaka pith mar anguro. Koro wasechopo e puodho ka iluongo ni Kadibo area mar Kubura. Ma Kadibo area mar Kubura. Omiyo makre maka kodwa achiel kachiel wabodonjo e puodho mondo watang' ni kaka piny dhi mondo pith mar anguro ong'i ka nyalo loko ngimani. Machiegni e chenro mari mar pur kod ohala, nyinga na Ajo Mbuta sirikal masira. Wadonjo kendo rwakwa gi muolo. Wamor nikech wasechopo ka wadwa nwang'o thuolo mar puonjruok weche mabeyo mathoth motenore kod pith mar anguro. Bed piny, mak nafas mari mondo wapuonjre kanyakla. Nyakoro moga jwang' mana kaka wasewacho ni tiende ni ok wanyal wuok oko gi midhusi makumoae kiarigo kata donjo kama jamni odake machal kamano. Koro kaka ichope to nitie gik mikwongo timo, tiende ni inego kweri masamo nitie lweti kata tiendi. Koro mano ema wadwa timo kaendi. Iwacho ni wachako nang'o? Chake. Achiel kachiel kwasetimo mano nyakoro moga jwang' wadwa kawi mondo wadwa tang' ni anguro mantie. Kaka asewacho nitie tieng' ka tieng' mopogore opogore kod aina ka aina. Mago bende wabiro nyisi achiel kachiel, koro med mana lowa. Achiel kachiel chaknwa ne gi nyingi. Nyinga Ken Odhiambo Koyo. Ang'o momiyo nidonje e pith mar anguro? Gimomiyo atimo pith mar anguro en nikech adwa nayud kamoro manyalo yute e yo matir maber.
Koro emomiyo atimo pith mar anguro mondo ayud godo gimiluongo ni extra income. Kopogore gi mano, apidho anguro mondo mi waket alworawa mondo obed maler. Nikech anguro ber ahinya e chamo gigo ma dhano seche moko ok nyal chamo kaka rice jam, to ka gichamo, komigi ba gichamo maber, to giloso godo ring'o. Kamano. Ang'o mano motivate idonje pith mar anguro? Nabedo abeda tang'iyo karwa ka, taneno ni ang'o manyalo timo kod lo ma wantiere godo kani ma anyalo yudo market ne e chiro bathe kar kaendi. Koro nang'iyo gite, ang'iyo broiler, ang'iyo gwen, to chunya owacho ni we atem anguroni bang' timone research mang'eny gi limo jopur mamoko ba ging'isa kaka pith mar anguro chal. Kanyo e kana chako. Mano ne karibu higni 4-5 mokadho. E pith mar anguro ka, be en gi berne gi rachne? Kamano. Pith mar anguro ni kod berne, to ok anya wacho ni rachne, gi kisungu iwacho ni challenges nitiere. Kachako kod ber mar pith anguro, mokwongo, anguro onge tuoche mang'eny. Kipidhe to ok ibi tiyo gi pesa mang'eny korka yath. Mar ariyo, chiemb anguro kikompea gi mag gwen gi mamoko ka, bet ni piny moloyo mamoko ka. Mano mar ariyo. Mar adek, anguro kipidho maber, obo chamo chiemo matin, to oloso del maber. Koro inya tere e market mapiyo. King'iye kata gi chiaye gi dhiang' mabokawo ni higni 3-2, anguro bang' dweche matin tisechopo kode mana e market. Mar adek, napidhe kendo kaendi ni mondo rawere matindo opuonjre ni ok ochuno ni nyaka ndiki e tich eka iyud gimoro manyalo keti ni dak. Manyiwa mare ber saidi. Kaka kaendi manyiwa mare watiyo godo e biogas, malosonwa gas ma joga gitiyo godo kar kaendi. Kendo manyiwa neno wapuro kode alot kod papai mabe timo maber kabisa. Weche mag pith mar anguro, nitie gik ma iluongo ni feeds. Feeds iyudo nade, ere kaka imiyogi jamni? Okay, erokamano. Feeds ka ema ng'eny jopur nenega challenge. Lakini ka in japur makin, to ibo neno kaka imanuva challenge go. Nikech seche moko, bech feeds dhi malo, kaka dola bende dhi malo. Lakini king'iyo locally kar kaendi, ibo neno ni e gweng'i kama intiere no, kaka an karaka, abo neno ni ma gweng'wa, ang'a bet ng'eny kar kaendi. Wantie gi gimoro miluongo ni rice jam. Wantiere gi factories town kar kaendi maloso mkate. To mkate gi nitie gima gigologa magiluongo ni bread crumb. Matiende ni en mkati moduoki ma koro ginene. Koro mano en opportunity. Mineno ni inyalo yudo magi gi nengo maber, tiriwo tiloso chiemo maber, matimo ang'o manguro chamo. To anguro ipidho didi odiochieng'? Mekwagi wapuonjo wapidho diriyo odiochieng'. Imiyogi chiemo saa 2 gokinyi kod saa 9 godhiambo. To maduong' kabisa imiyo kilo madhi gimoro kilo 2. Matindo ichako gi grams. Koro kako omedo dongo kaka imiye chiemo mang'eny. Monyuol manigi nyithindo idhi neno ka en imiye kilo 2, lakini gi namba mag nyithindo monyuolo nitiere grams ma kendo ichako imedo.
pith mar anguro kang'ene pidhe mondo mi los ring'o. Ring'o kiseyang'o anguro mitere e chiro. Chiro mar anguro chalo nade? Chiro mar anguro, In terms of janyiewo. yes. Nitie fluctuations kanyo. Mokwongo daher wacho kar kaendi ni puodhoni en tije maduong', en loso breeding stock. Joma dwaro anguro maber saidi mar stocking ubro yudo kar kaendi nikech ma wantiere godo kagi ne wa import gi from farm moro Uganda manogolo Zambia, ma en anguro ma rwako ring'o piyo kendo dongo maber. Mar Farmer Stress be wantiere godo ka, ubo neno performance mare. Kaito nitie kendo mane wayudo from research institution mano wa Germany male. Koro ma wantiere godo ka gin breeds ma superior ma ji wuok oko biro kawogi konenogi, kawogi dhi kodgi. Koro kamipenjono, kapo ni wan kodgi to nitiere mwatimonegi isolation, waneno ni ma ok ber for breeding, en odhi line mar ring'o. Wapidhe kochakore dweche 4, dweche 5, dweche 6, anguro oseromo chiemo. Koro wayang'o to itero e butchery. Weche mag value addition. Yes. E pith mar anguro. Value addition wasetemo kar kaendi to pod nitiere products mwatemo mondo wane kanyalo hit markets. Nwatemo kebab, notimo maber, lakini nitiere adjustments ma wamek kod sani. Wadhi towards alia bende, ubo neno wantiere gi oven moro kacha, ubro neno, wadhi towards mano mondo mi wahit the market maber. Tuoche mag anguro, kata ka tuo goyi thiedhe nade, weche mag vaccination, utimo nang'o mondo mi ukel yot ne ngima mar anguro? Anguro seche mani kod ich owinjire ni nitiere yath michuoye ma prevents mamiyo nyithindo obede iye kanyo maber, mon gi jabet ma timoga mano. Kosenyuole to bang' ndalo 3 tichuoye iron. Nyithi anguro inyuologa ka rembgi tin, koro ndalo mar 3 ichuoye iron. Kopogore gi mano ichako imiye multivitamin, mano nyathi. Then odongo kata odiochieng' mar kendo 21 kata imuko lake. Anguro inyuologa gi leke 4 madongo machal gi mag mbidhi ka. Koro nyaka ing'adgi gibed matin mondo kik ohiny thund min-gi. Koro min-gi koro ok chande. Koro bang'e no koseginene kamano, bang' ndalo 21 kendo ichako itimo ang'o? Kendo ichako ichuoye. Mago e the main. Makarwa kaendi be mage ma watho timo ahinya. Koro moko go en mana ni kaponi tuo diep ogoye tichuoye. Kaponi ineno ka nitie tuo moro mar gwenyruok omake, ichako ichuoye. Worms be idhi worm. Be nitie sir moro amora miyudo kotenre kod pith mar anguro mawuok e kaunti kata osiepe mamoko? Kaunti nitiere kod veterinary officer maggi. Seche ma wan gi challenge ka, to wagocho negi to gibiro to ginyisowa. Tinde gisepuonjowa ma kata jowagi challenges moko mane waneno kwachako cha, tiyo kwa chandgi gi simu ahinya. Mabe koro gikelo ji mondo ne kaka watimo, kaka watimo. Koro kaunti nigi jo veterinary, ingaja nyalo wacho ni ok ging'eny, gitin, gin gi strain, to ne wakwagi ni gikony mondo gi improve value chain. Nitie gimiluongo ni value chain mar pig. Ng'ata kidhine kata king'iyo CIDP mar jo county, ibo neno ka value chain mar gweno wachi, value chain mar dhiang' wachi, lakini mar pig ni en ok inene. To en gima nigi potential mar loko ngima jowa.
mogik otenore kod ywak mari ne county government kata sirikal mamalo be komida kaachiel mondo owuog gi sirikal digo mondo mi ikwagi ang'o? Gima nyalo wacho ok kata ne county government kende to kata sirikal maduong'. Gima nego japur ahinya en gima iluongo ni feeds, chiemo. Chiemo ka nengone ni malo, matiende ni bei mibotiyo godo e loso pok biro bedo malo matin. Koro kinyalo reduce mano, tibodo ka cost of production bedo ang'o? Bedo matin. Mar ariyo, breeds. Jopur mang'eny ok nyal access good breed. Ng'ato gombo adier, lakini odhi kawo anguro moko ma iromo godo kabayo kande, iusone. Anguro no kipidhe gi chiemo mipidhoni, ibo yudo ni ok iyud profit maber, nikech ok obedo bred for that. En onego bed ni oscavenge kucho. Koro mondo mi farmer kendo afford anguro ma quality, nyaka ogol pesa moro mabet ber. Koro kapo ni farmers inyalo kony mondo access good breeds, mana kaka ibo neno ni seche moko sirikal kaka ma Kisumo kelo ne jopur dhok, kelo ne jopur diek, jopur anguro, ginyalo import negi good breeds. Tang'isi ni ka gikelo mano to giyudo jopur ma serious, value chain ni nyalo bedo maber, ma airport wani nyalo export anguro mang'eny kabisa.